ing'eri kodgi malong'o. Hulrinwa kapok wachako twak. Erokamano ahinya Lydia. An iluonga ni Victor Odiwuor Owino. An wuod Nyakach Kadiang'a, kamoro ni Kabete. Mano e dalawa. Erokamano. Nyiswa sigani ni to ohala ni chako nang'o? Ohala ng'eny, samoro ninyalo donjo kata e matatu, samoro ninyalo chako uso gik michamo, to ni amua mondo idonj e sekta mar daro ji. Ang'o mane ochopi ka? Erokamano ahinya kendo. Ohala ni chutho chutho nasebedo ga ka natime ne jok mamoko. To pile pile iwacho ni kamiwuothe kamoro amora ma intie isomo ga gik manyien. Koro ka ne an e tije mamoko e kembe mamoko to naneno kuonde ma fuok nitie. To nagombo ni mondo mi an bende abede gi mara mondo mi adin kuonde maneno ka fuok nitiere go. Kasto kendo nachako aneno ka gini en gima chako dar en gima tek kabisa. To ji nigi tabu mopogore opogore dar ibiro yudo ka gik moko kethore. Koro nagombo ni mondo anto alose go maber mondo okel yot ne jalno madar. Mano e gima ne odonjo e chunya sana sana mokela ni mondo mi an be koro abede gi mara. Erokamano. Evelyn machiegni, hulrinwa nyiswa ni to sigandi chal nade kaka nichopo ka.